Jatend duond bura mar Wiper Democratic Front Kalonzo Musyoka oseyo sirikal ma pachoka kuom chiwo ne oganda Jokenya singo ma ok chop kare. Nowuoyo kinde mano yware nyasi mar alam e kanisa mar Gospel Tabernacle Worship Center e kadak ma South B e kaunti ma Nairobi, kama omedo ni kata singo manochiw mar gero apaya maduong' ma Thika onge bajet ma higani ko wuoro mana kama omenda mar gere biro yaye. Kalonzo bende oseyo migawo mar arita kuom keto yomyom e kedo gi njore matimore ahinya to kuonde lamo kaka mano Mashaka Hola ka okwo oganda Jokenya mondo koro wuog oko odwar lokruok kokalo kuom ombuchgi e yiero mabiro. And the worst crime, I'm sorry to say, which is contrary to the Constitution itself, is to say that you're going to now look for money which are not accounted for under the budget. The budgetary process is a constitutional process. I heard this president saying you cannot operate within that budget. Therefore, you get friends from wherever, invest, buy out like is happening with East African Portland Cement. So we will do the best. I ask for your prayers